Yeah. King'e wach ni malong'o dipo ni en rem timo chenro makare otese ni poor planning koso dino bed ni omenda ema bet chendo matin e sirikal koso dipo ni gin misplaced priorities kata neno ni gik mwinjo ket mbele koket mbele gik mo ok ochuno ahinya miketo mbele. Ineno ni ma en okang' mokaw gi sirikal omiyo gini keto picha mane kuom piny owacho. Dipo ni gionge chenro makare koso dipo ni omenda ema samoro tin koso dipo ni omenda mantiere iketo kuonde moko winjore. Mwalimu. Gima dwano ni mondo apar ne jopiny ni ok en ni somo en gima onego bed ni imiyo ng'ich e yor dongruok nikech somo e mise mar dongruok. Ka sama somo ng'ikore to dongruok duto ong'ikore. Ka dipo ni sirikal nigi paro moro mag keto somo thengi ni oketo miye kata mana wang' mar 5 ok wang' mokwongo, wang' mar 2, wang' mar 3. Somo onego bed ni en mani malo kato koluwe to onego bed ni miyo mana health kendo kato bang'e ni chak imiyo kata security. To gima onego bed ni telo monego bed ni wamiyo priority en somo onego bed ni biro mokwongo. Nikech ka wan gi education maber e piny to nyiso ni kata mana security marwa ok threatened nikech wan gi jok ma nyalo chiwo early warning gima chalo kama dhi timore. Wan gi jok motelo ne rieko ma wacho ni gima chalo kama bende ka ok utimo maber to ok udhi dhi maber. Nikech ni en motelo kuom gik moko monego bed ni watimo. Koka inyalo wuoyo about health nikech ka wan gi jok modhi somo mosomo maber to kata mana tuoche mabiro nikech carelessness mantiere ma ji nyalo bedo idwoko piny. Kata security marwa bende koro nyalo bedo maber. Nikech kata jok mindiko mondo odhi e police gin jok moko man gi somo mamalo kendo ging'eyo gimomiyo ondikgi e tich. To ka waketo somo thengi to mano geche ni ok wang'e gima watimo. Koro miyo ka sani endi gima neno ok anyal wacho ni sirikal onego we ma to kik otim ma mondo prefer education. To nitiere gik moko maneno ma ka dipo ni ne wan jok makawo somo maber to de ok watimo. Machalo kata kaka affordable housing ni. Aneno ni kanene wami somo priority to en onego bed ni wakete kata namba mar 9. Kik wakete namba mar 3 kata namba mar 4 kata namba mar 1 kaka nene sani ni. Somo onego bed ni waketo malo. Nitie ji mang'eny ma bende gombo mani mondo kata mane bwo yien kata ginindi kata pap to dhi school. Pok aneno jok moko mayuak ni onge ot. To somo notido ka ji be ok ane gi jok migone gi arambe e gweng'wa kucho ni mondo odhi ogedgo. PS mano kaka oting'o. En mana ni PS madhurwa kucho ema koro gedo ne jok ma ongego. Tiyudo ka somo no to en gima nyalo miyo wabedo marom. Kata iliel mana gi nyangile od lum tidhi school. Idhi school. Somo no nyalo miyo wabedo marom. Wapimni ni an kane onge somo bedo ok waromo kodi ka. Somo ne mamiyo an aseidho kata ndege. Nikech gima tera oko en mana wach mar somo. To bedo na onge gi ot ok ane karama. Kati onge goto wanyange. Nitie paro mosegol ni